Nyakwara Mugiajong wagoyo mos kaluore kod ng'ikruok e yor duol mano ayudo. Kata kamano antiere kae achiel kachiel mar tayi chenro mar mbako romo. Okungo mondi adwa mi chal mar fwambo, mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiendgi bo bedo ka ineno e chwa manyien duto mago odiochieng' ma kawuono. Kawachako chal mar fwambo, Nyakwara Mugiajong wang'eyo ni odiochieng' makinye, chieng' tarik 12 dwe mar 12, piny Kenya bro bedo ka hingo nyasi mano mar Jamhuri Day. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jaloso e lo piny owacho mano Isaac Mwaura odiochieng' ma kawuono obo bedo ka otwaka kod ute fwambo kotudore kod thuon wach mano mar Jamhuri Day mibo bed ka ibago odiochieng' makinye e alap mano mar Nyayo Stadium buore Nairobi kae. Kabede twak makamano bro bedo kar saa 4:30 mar okinyi ma kawuono mano e alap mar Nyayo Stadium. Obo bedo ka waluonu chenro makamano achiel kachiel mar mondo mi wamenyni matut kotudore kod ikruoge makoni kod kocha moseket piny motelo ne odiochieng' makinya. Mwang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka telo ne jo Kenya e hingo nyasi mar Jamhuri Day. Wach machielo mabende waluonu en kotudore kod chenro mano mar mibo bed ka mabo bedo ka timore mano e kar romo mano mar KICC buore Nairobi kae. Odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne le mag bungu e pacho kae Kenya Wildlife Service odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gigolo ayanga nonro ma yande gigolo mano mar kwana mag le mag bunge manitiere e pacho kae. Ka bende jatend piny Kenya William Ruto ema bro bedo ka telo ne chenro makamano. Chenro makamano ibo bed ka itayo kod jatend piny Kenya William Ruto. Ka bende jatend migao mochung' ne wechego mag limbe e pacho kae mano Rebecca Miano bende bro bedo e kinde chenro mano ma ibo bed ka ichwalo lipota mano kotudore kod mano kwan mag le mag bungu manitiere e pacho kae. Kata gino ma iwacho kanyo ni launch of the National Wildlife Census mano mar higa mar 2025 kod abich. Report makamani bo bed ka imiyo jatend piny Kenya achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Mago gin mana moko kuom chenro mabende oket piny mar neno kaka inyalo ting' malo sekta mano mar limbe e pacho kae. Kata kamano Nyakwara Mugiajong picha makamano wabo bedo ka wamenyonu achiel kachiel. Wach machielo mabende wamenyonu odiochieng' ma kawuono mano e chal mar fwambo tudore kod wechego mago mag wanyalo wacho ni gin mago mag neno ni e kinde ma jopuonjre kata nyithindo manyiri nitiere e ria to gibedo kod chal mar ria margi achiedh nade magi ma seche moko nyithindo manyiri yudo e kindego magintiere ria. Mane momiyo migao mochung' ne wechego mago mag kit chweche county mano ma Migori odiochieng' ma kawuono bro bedo ka yango kata timo nonro mano kotudore kod achiedh nade makoni kod kocha ma nyithindo manyiri ahinya to thoro yudo ahinya te kindego magintiere e ria. Jafombo marwa e county ma Migori mano George Juma bro bedo ka luonwa wach makamano achiel kachiel mano kotudore kod migao mochung' ne wechego mag kit chwech kachiel kod jokanyo mamoko e county ma Migori gibro bedo ka gisidho ayanga timo nonro kotudore kod gino makelo achiedh nade e kinde ria obed rem kachiel kod weche mamoko ma nyithindo manyiri nyalo bedo ni kale ahinya to e kinde magintiere e ria. Wach machielo mabende waluonu en kotudore kod gino matimore e county ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Mineno kae en Eliud Owalo. Odiochieng' ma kawuono Eliud Owalo biro bedo ka telo ne jotelo mopogore opogore kata jodito mopogore opogore e county ma Siaya kono mar mondo mi ginonane mano chal mano mar projects mopogore opogore kata chenro mopogore opogore matend county kata ma sirikal mamalo timo e county ma Siaya. Kamoko kuom kuonde ma gibro bedo ka gilimo kanyo oting'o kuonde ma igero udi manengo gi oyweyo mano mayudore Alego Usonga e kar chung' od bura ma Alego Usonga e county ma Siaya. Kopogore kod mano bende gibro bedo ka onono chal mar chiro ma igero e yor lony manyasani mayudore Riata Kolemo mano e kar chung' od bura mar Arieda e county ma Siaya. Kaito bang'e gibro bedo ka gidhi Dhogoe Bridge kata mano Olalo ma Dhogoe Bridge mayudore Usenge e kar chung' od bura mano Mabondo. Mago mana moko kuom chenro ma sirikal mamalo timo e county ma Siaya ma Eliud Owalo bro bedo ka nono kuro achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa e county ma Siaya bro bedo ka menyo ni wach makamano achiel kachiel. Wach machielo mabende waluonu en kotudore kod gino ma jagoro mongirore migao mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mano Dr. Ouma Oluga odiochieng' ma kawuono bro bedo ka oyango
gedo mag projects mopogore opogore kata mag chenro mopogore opogore e od thieth maduong' mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mayudore e county mano ma Kisumu. Moko kuom chenro mebo bedo ka oyango oting'o kanyo gero ward mano manitiere kod nyalo mar bedo kod otanda 120 mane od thieth mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e county ma Kisumu. Bang' mano bende obedo ka oyango chenro mano mar kungo pi e od thieth mano mar Jotiarech e county ma Kisumu kachiel kod neno kaka inyalo ket mano inyalo ne kaka inyalo pogi mano kuonde ma jotuo me ithiedho to dok pacho dhiye kachiel kod jotuo mamoko e county mano ma Kisumu. Chenro ma Jotiarech ka bende bobed ka imiyo gi oboke mopogore opogore mago mag diplomas kachiel kod certificates bang' tiegruok makare magisebedo godo e od thieth mano mar Jotiarech e county ma Kisumu. Wach machielo ma bende waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono muneno kae ma en jatend migao jatelo mochung' ne duond burano mano mar Wiper Kalonzo Musyoka. Odiochieng' ma kawuono Kalonzo Musyoka obobedo wendo modhial mano e mbalariany mano mar Catholic University of Eastern Africa Kwea mano bore Nairobi kae. Ka odiochieng' ma kawuono nitiere chenro mano mar sidho ayanga mano kamara were bro bedo ka sidho manifesto magi mano miwacho kanyo kod dho ngere ni launch of manifesto yetu by the manifesto yetu Youth Consortium ma isiro kod riwruok moro ma ok mar piny owacho mar neno kaka rawere bende nyalo bedo kod duole e chenro mopogore opogore e pacho kae. Mago bende gin mana moko kuom gigo mobo bedo ka waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakora Muge Juanga wach machielo ma bende waluonu mano e county mano ma Migori ma bende waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mano tudore kod ywaka mago mag mond liete e county ma Migori. Nyaka sani koro mond liete osebedo kod achiedh nade makoni kod kocha mano mar jogo ma dwa mayo gi lope mane wuon par margi owegi godo bang' magoro lal kodgi. Odiochieng' ma kawuono mane wach mo bedo ka waluonu mar mondo mi ane kaka inyalo konygi ahinya nyato tieko achiedh nade makoni kod kocha mano kotudore kod wechego mag low ma mond liete thoro kale ahinya nyato e county mano ma Migori. Nyakora Muge Juanga weche to podi thoth kaluore ne chal mar fwambo wange koni mana matin moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiengi ibo bedo ka ineno kendo iwinjo e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Inyalo bedo kod geno ni jofwambo magwa goyo tache kur gunge duto mar mondo mi wach kotucha to wakelo ni godo achiel kachiel. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madindo gi sani bang'e taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela, what happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! Hey! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Teke na we go border. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chieng' tich abich mar juma ni, wabiro tero we chuny science mar thieth. Bed kodwa e odieng'o ka wawuoyo gi achiel kuom lakteche mong'ere ahinya weche mag thieth mag adundo. Kawuono wadhi wuoyo tuo miluongo ni rheumatic heart disease. Ma en tuo mar adundo. Gimotimore en ni dhot mar adundo okethore. Wakoloni matute wi gik madwarore ing'e kuom tuoche mag adundo. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. En puonj manyalo loko ngima ma ok inyal winjo kamoro amora. Remo kadhi mbele to duogo chien, mano kelo shida. Jatuo
olo mang'eny kabisa, tielo kuot, ich kuot, seche moko pi kunore e kor ng'ato kata e ng'ato. Chieng' tich abich, kik ijwang' chenro mar penj laktar. Kod Ruth Otieno, saa 12 odhiambo. Kik bai. Challenge maduong' ahinya en comparison ma clients biro go. Clients biro to compare bei gi gik moko kaka supermarket. Definitely okwanya produce the same, at the same time prices okwanya bet ma same. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kache kora jao maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM, kar chuny jaluo. Amela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokolo Instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Nyako Ramogi Ajwang' ang'isi ni wakaw mana yweyo madundo kaitabu bedo kaduogo wabedo pinya mar mondo mi wago mbaka e chenro mar mbaka oromo. Mbaka machakore sani nyaka ngomol kanyo sabicha maro nyango matai nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang' okinyi makawuono wadwa twako tudore kod ikruok ne senior school. Wang'eyo ni kochakore higa manyien mano mar 2026 to jopuonjre mago maderoma 1.1 migeno ni bro bedo ka yudo duoko magi mag penj mar KJSE audichieng' makawuono bro bedo ka dhi e greda mar 10 mano e skundego mag senior school mayudore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano kinde ma magi duto timore bende waseikore e yo makare kaka piny Kenya maneno ni chenro mano mar wuok e junior school ka jopuonjre dhi e senior school otim e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Parni magi duto timore e bwo lai mar somo mano mar competency based education ma sirikal ma pacho kae ne osebedo mano osebedo katiyo mano tok kane wawuok e tiyo kod lai mar somo mano mar 844. To bende parni jopuonjre mabro bedo ka dhi e skunde mago mag senior school
higa manyien. Mago e jopuonjre tielo mokwongo mabro bedo kadhi e senior school. Matine ni gin pioneer class. Gine mane gikuongo timo penj mano mar KPSEA, gine mabende gikuongo timo penja mar KJSEA. Penjo en ni kaka piny Kenya bende waikore mar rwako jopuonjre makamage skunde mopogore opogore ahinya kotudore kod kit somo kata career paths mabende gibro bedo ka gitimo. Kanyaka sani wang'eyo ni nitiere career paths 3 ma winjo bende gitimo e skundego mago mag senior school. Wantiere kanyo kod career path mano mar science, technology, engineering and mathematics. Wantiere kanyo kod social sciences kachiel kod mano mar arts and sports. So bende parni sirikal ma pacho kae bende oyango skunde manyalo chiwo career paths duto 3. To nitiere skunde mabro bedo ka chiwo kit somo mar STEM kaito giyiero ka ginyalo chiwo kit somo obed mano mar social sciences kata arts and sport. Kata kamano bende skunde oseikore mar neno ni jopuonjre gi odonjo e senior school maonge ng'ikruok moro amora. Nyakora Moge Jonga mobedo kae kod welo 3 welo gama moko mano Apollo Kopolo jalup jagoro ma Kupet bade ma Kilifi kachiel kod Eric Oduor jachiw paro ewi CBE mane school mano mar Merisho gibo bedo ka gitudore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kata kamano gie thuolo ni antiere kae kod George William jalony e weche mag somo. Oyawre George Williams ichio nade? Oyawre nya Joyce. Oyawre Nyakwara Moga Juang kamora mora ma intie. Achio maber. Machieg network. Ero kamano kuom luonga. Ageno ni mbaka mwagoyo ni jothurwa yude gimoro matin magi nyalo puonjorego. Magi nyalo timo go decision kuma gikete nyithindgi. Ka result mar penjo sewuok kawuono. Ero kamano. Machieg network. Okinyi makawuono. Nyakora Moge Jonga bende rwakini machieg ni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kochako twak marwa yanga okinyi makawuono. Wang'e ni odiochieng' makawuono wageno ne duoko mano mar penja mar KJSEA. George Williams wang'e ni duoko makamago bro bedo ka wuok ayanga. Kata kamano pogruok mabo bedo ka waneno higani ni penj makamago kowuoka to onge kit grading mane timo chon cha moro mane wang'eyo ni jopuonjre timo nade nang'o. Kata kamano kwang'iyo kit kaka jopuonjre bende miyo marks bende opogore nikech kacha wadhi neno exceeding expectation, approaching expectation, kachiel kod kaka oketgi e kidienje mopogore. Kata kamano kongo mondi walosane kotudore kod duoko ma igeno odiochieng' makawuono. Jopuonjre kachiel kod jonyuol manotimo manitiere kod nyithindo manotimo penj makama gibed kod geno mane kawuono. Mano penjo maber e gwengewa kamoro amora ma jonyuolwa gowetewa ni minewa nitie. Kawuono gi geno ni kang' penjo wuok gibro yudo ka nyithindgi ochopo oyudo kang' mamalo mar exceeding expectation. Jomoko biro sudo machiegni gi expectation. Koro ang'eyo ni onge grading mar A, B, C, D to dhano winyo ang' ni ne ka ang' penjno owuok to ne wawacho ni the forest is the same. Ong'ere mopogore. Temo pimo ne Nyakora Moge Jonga makare. Ka ang' ipimo maber ang' ni ne ka miel kod puoch gi pak ne jomotimo maber ema wang' nwameny. To ang' ni ne ka sikul oseiko nyithindgi motimo maber. Otimo maber tiende ni o exceed expectation. Gibro wacho ni ne wan gi nyithindo 100. Nyithindo 99 o exceed expectation. Kendo bulang' nogore, kendo mielang' notimre. Kata nwawacho ni gimomiyo wakelo laini mar somo miluongo ni CBC mondo gol competition ainano. Dhano e kite nyaka obed japiem. Koro gima I expect kawuono ang' na ne celebration mar piem mag skunde
Ineno celebration mar piem mar skunde yo machalo nade to par ni ageta ni koro duoko makama gidhi bede yo machalo nade nikech kaluwore kod duoko makama nyathi moyudo exceeding expectation iwacho no bobedo kanyo kod points 8 to en jal ma oyudo max ka waketo ewi 100 oyudo 90 to 100 to moyudo 75 to 89 cha be exceed expectation wantiere kod meeting expectation jopuonjre moyudo 80 kod 50 kod 8 nyaka 70 kod 4 mago meet expectation to nyathi moyudo 40 kod 1 nyaka 50 kod 7 bende mano japuonjre ma meet expectation approaching expectation bende wantiere kod japuonjre moyudo 30 kod 1 gi 40 to wantiere gi moyudo 20 kod 1 gi 30 mano bende approach expectation below expectation en mano moyudo 10 kod 1 nyaka 20 1 nyaka 10 bende en below expectation moro ma kama biro bede yo machalo nade nikech adiera kinde mokalo chien wang'e ni jopuonjre mane oyudo 90 and above mage mane oyomba ahinya to sani waneno kanyo moyudo nyaka 75 nyaka 89 gin mane kategori achiel ka Williams kendo isango gino maber mana kaka no pime gi nek to gimomiyo dhano nyaka ang' noyud kama otime celebration en ni koselandi ma skul oseyudo result maging'iyo magineno ni gin gi exceeding expectation makama kaluwore gi experience ma neno ni skul timo class nyithindo motimo maber kamago ema gilando to ne en hope marwa ni kawadonjo e CBC ka to wach timo maber timo marachno ne waket tenge mondo wa focus ni nyathi osomo to gik mane wadwa puonje be opuonjore emomiyo owacho niya o exceed expectation kata ochopo expectation kata okochopo mondo mi waikre nikech penjni en mar iko jopuonj kata iko joma dhi puonjo nyithindo gi e higa mabiro ka ging'eyo ni nyathini mabiro e klasani nyeche ne oko meet expectation koro kaka an japuonj nyaka ikra ne nyathini kang'eyo ni adwa dhire marom nade nikech opogore gi nyathi ma o meet expectation to kata kamano en geno na ni mondo kik nek gole max moko miwachogo ka gigolo result to gigolo result ni meet expectation to kapo nono gitimo makosa magindiko ni nyathini oyudo 99 nyathini oyudo 98 nyathini oyudo 97 to mera piem oduoge wang'e kendo wadwa neno na gima ne watemo avoid kane wagolo 844 to en geno na ni joma nitie nek gi joma guide system ni madhi release result ni ok bi duokowa kama ne wantiere ka wawuok e 844 en ageno na yiena mar mondo mi arwak Eric Oduor jachiw paro ewi CBE mane skul mano mar Merisho School e twak mar okiny makawuono machiegni ahinya Eric Oduor ageno ni ichiwo maber watwako tudore koda mano ikruok mano mar skunde mago mag senior school mabro bedo ka chakore ayanga higa manyien mane 2026 kata kamano kuongo mondi penjo ma benda kuongo penjo George Williams kanyo eni geno marien mane ahinya kotudore kod duoko mwageno ni bro bedo ka wuok ayanga odiochieng' makawuono ahinya ka olore kod kit kaka oketgi grading mawang'ni en grading ma piny Kenya pok noneno nikech kinde mokalo chien ne wang'eyo ni koland penjgo mago mag KCPE to wang'eyo ni jal mokuongo seche moko ibo wacho yudo max 400 mane wi 500 kata kamano wang'ni wantiere kod lokruok moro mwadhi neno Eric machiegni erokamano Joyce mokuongo abro wacho ni erokamano kuom thuolo makikende mimiyowa mondo watwag kod jopiny e weche motenore kod CBC koro anyalo wacho ni nikech pogruok manitiere kendo duoko mwadhi yudo kawuono anyalo wacho ni obro bedo jomoko dhi bedo mamor jomoko bende nyalo bedo ma bende chunygi nyalo bedo nongikore matin nikech ing'eni kinde machon mane watimo KCPE
niyudo kaka ne olandi ni ine mibedo namba achiel tinyalo bedo mamor kabisa. Nyiso ni ka koro bedo gima koro onge ting'e ni koro nyalo bedo gimoro matek nikech ni mor ni dhi bedo namba achiel to koro namba achiel no kochako landi koro ing'e ni chunyi nyalo bedo gi ng'ikruok moro. Lakini jok ma samoro bende ne ok bed ka namba achiel kata jomok ne tarajia ni nyalo bedo namba achiel ginyalo bedo mamor ni gini otimore maber koro sani waromre. Ng'ama yudo max 400 cha gi ng'ama yudo max 100 kata 200 kata 300 chalo ni koro waromre. Mane gima nyalo wacho. Yes, Joyce. Warito neno ni to obo bede yo machalo nade kalo nang'eyo ne jopuonjre mane otimo penj makamano nyalo bedo ne chunygi koro go kibi ka koro girito ni to obo bedo e yo machalo nade. Kata kamano wang'eyo ne kinde maduoko makamago bro bedo tang'eni nitiere mana atamalo matin kende mano ma ibo bed ka ing'iyo atamalo mamoko ibo bed ka inono nyaka e penyno mano mar KPSEA mane gitimo mana kinyalo lero ne nyakora Mugejwang Erika mano tiende nang'o kapok wasudo mbele kotwak marwa kalore ni wang'eyo ni en mana atamalo matin kende mar peny mar KPSEA ema koro idhi ng'i tiriwo kod mamoko penj mamoko mane gisebedo ka gitimo. Eric. Anyalo wacho ni en gima ber nikech penj ma watimo sani e mfumo mar CBC ni wan gi penj miluongo ni formative kata en penj mitimo kaka nyathi somo titime komigi assignment to penj no nitie max mimiye then wadhi bedo gi summative mitimo makoro kaka mwarito duoko ne kawuono ni koro yudo ni mwatimo kaka nyathi omi assignment gi japuonje class to iketo ne max giriwo duto koro kochopo sama nyathi otieko somo to gini bedo ga tamalo 90 sorry koro yudo ni modong magitimo mar summative ni nigi max matin koro umagi tiyudo ni kata ng'ama ne ok nyal kata ng'ama samoro nyalo mare ok ber ahinya yudo no bende at least onyalo yudo gimoro matin monyalo wacho no okalo godo. Yes. Haya warito ni nobo bede yo machalo nade kata kamano sani watuwa kutudore kod ikruk ni senior school. George Williams kari wakietu wako wang'eyo ni kinde makoro jopuonjre bro bedo ka dhi e senior school mano higa manyien higa mar 2026 sirikal ne oyango kita somo mopogore opogore ma jopuonjre owinjo bed ne timo kopogore kod mano skunde ma jopuonjre gi owinjo bed ne dhiye wang'eyo ni kinde mokalo bang' penja mano mar KCPE wang'eyo ni jopuonjre ne dhi e national schools ne dhi e skunde go mago mag sub county nwantiere kod extra county kaachiel kod day schools mane yudore gwenge mopogore opogore kata kamano wang'eyo ni higa ni oloke mar mondo mi obed cluster 1 cluster 2 cluster 3 kaachiel kod cluster 4 mano kaluwore kod categorization mag skunde makamago twang'e ni skunde mago mag C1 kata cluster 1 ma oting'o national school emo yiene chiwo kit somo mar STEM kaachiel kod mamoko mano mar social sciences kaachiel kod arts and sciences twantiere kod skunde mago mag C2 C3 kaachiel kod C4 nyalo chiwo STEM to koro giyiero achiel obede kin social sciences kata arts and sports penjo en ni wan kaka piny Kenya bende waikore bende skunde gi nitiere moromo kaachiel kod gik madwarore kata equipments madwarore e skunde makamagi. George Williams. Penjo no en penjo ma winjo ka jo Kenya osegoye mbaka malach to duoko mapiyo piyo en ni nitie kaka waikore to nitie kaka ok waikore. Sikunde manyeche ne gin national schools to gi mane iluongo chon ma iluongo ni county schools aparo nitie gi level moro mar ikruok matin. National schools skunde mane wakete resources mang'eny mane wagero school labs waketo gi magi ikore ne puonjo science ne puonjo ne technology ne puonjo mathematics STEM koro ne an gi luoro moro matin chieng' manyeche ne directive owuok Ministry mar Education asewacho kaendi ding'eny ni Ministry of Education ka nitiere kaka iriembe gi directives ting'e ni directives ber mana ki itiyogo e yore mag rito kwe ma kwa wacho ni riemburu jogo kanyo gibro ketho gimoro to udhi uriembogi to yor somo ok nyal riemb gi directives ka directive owuok ni skunde te mondo koro ochiw STEM kaka option ma mitimo
to nitiere skunde mang'eny e Kenya ka ang'eyo kendo sirikal be ong'eyo. Skunde mang'eny ma onge gi laboratory, mang no time science experiment, mang ne time physics experiment, mang ne time experiment mar chemistry, mang ne puonje anatomy, kipuonjo biology. Koro ne pacha nyisa niya, kar STEM ka nonego wadikre bedo ni skul ka skul puonjo STEM should be en gima onego bed aspiration marwa, gima onego bed ni wawuotho kwadhiye. Warie kacha ni kochopo 10 years to skunde te bro puonjo STEM. To chiwo directives sani ni skul ka skul opuonjo STEM, en wachalo ng'amo kao bunde to wachwade tiendwa seche ma ng'wech chakore. Koro ing'eni ng'ama tiende ogo bunde ok nyal ringo, en ng'ama dwa swekre asweka kae. Kendo aneno ka swekruok dhi bedo e skunde mang'eny mane ok oikore gi ne STEM. To skunde ma nyeche ne gin national schools, to aparo ni bro timo maber e STEM. Kane wanyalo bedo joma paro kendo mapango ma ok team education gi directives, to de wabedo piny, de wawacho ni watimuru gini progressively, ni wachak gi ka skunde moikore gi ema mondo waket mondo otim ang'o, ochiw STEM. To ma ok oikore gi waik gi uru, kendo nitie yore mang'eny mag iko skunde mondo obed moikore ne STEM. Gima ng'eyo ni budget manyeche nogo, sirikal oseketo pesa mamalo kabisa e yor education. Kendo kuon geno moro manyalo bet go ni next year odhi bedo mang'eny molo kaka ne entie sani, to okane. To wantie gi yore mang'eny ma jopiny paro ni wanyalo soe lwetwa, ni kwaso lwetwa ka kaka awacho gi muolo kik ng'ato goya, ni kaka wache pesa moro manye wasolo kuom ji mar housing levy ni, kane wanyalo winjore to wach ni wakauru housing levy ni 1 year mondo waik go skunde ma ok oikore, nikech puonjruok kani yor somo e gimo kuongo namba 1 manyaka timre eka piny dhi nyime. Koro e yo machuok anyalo wacho ni waikore, nitie skunde moikore to nitie skunde ma ok oikore. To penjo machielo ma bende wabobedo ka wapenjore kinde ma dhi mbele kod twak marwa e thuolo modong' ni ka jopuonjre pok odonjo e skunde mag senior higa manyien, bende ikruok inyalo ket makare, nikech wacho ni skunde moko pok oik makare. En ikruok mane mowinjo bed ni iketo e skunde makamago? Nyakwara Muge Jwangi na mar mondo mi arwak Apollo Kopolo, jalup jagoro ma Kupet bade ma Kilifi, ma osechopo e studio kae achiel kachiel. Yawre Apollo Kopolo kendo machiegni e twak marwa kotudore kod ikruok ne senior school. Okungo mondi bende waseikore kaka piny Kenya ne senior school e yo makare, to pachi kotudore kod duoko mago mag KJSEA ma wageno ni bobedo kawuok ayango dichieng' ma kawuono. Kopolo. Erokamano, atimo mos kuom biro modeko kech weche mag wuoth e town. Mokwongo CBC wasebedo kwa wacho kuom ndalo mang'eny ni sirikal ma Kenya ne ok oikore ne curriculum mar CBC. Omiyo kata na primary, sama ne giwuok nyithindo wuok e primary ka chopo e junior school, niyudo ka pod ne nitie gi challenges mang'eny sana. Kata sani pod en mana gin gik moko ma gitemo, itemo ng'ini ma wanyalo timo kama, ma wanyalo timo kama, nikech kata sani no ka pod nitie chandruok e wach mar wabed gi grade 9, grade 7, 8, 9 obed school kigin, koso waket gi comprehensive school, nikech pod gin gik moko ma iwacho ni watema. Gima timore kata na CBC masani ginene grade 10 ma pod nyithindo koro dhi dien, pod onge ikruok moro minyalo wacho ni my direction mwachomo. Onge ng'eyo kuma ji ochomo. Kata jok ma retooling dhi timore sani, nyocha gisetimo retooling ne jopuonj, kendo pod retooling idhi tim chakre tarik 15 midwa nyi puonj godo weche mag CBC. Lakini king'iyo kata ne puonj mitimo ne jopuonj retooling no, gin mana gik mudhi puonjo, lakini onge ng'agolo design ni to ere kaka nyithindo dhi wuok e grade ni ka dhi e grade machielo. Ere kaka wadhi golo nyithindo e skunde, nikech ng'eni nitiere skunde for June, kane nyithindo wuok e grade 6 ka dhi e grade 7,
negine within the primary schools ma within there. Koro ni yudo ka nyithindo nyalo dhi nikech gi understand. To sani idwa kawo nyathi itere e school mane. En school miyiero kose school ma sirikal oyiero nikech kata nyocha ncha waneno ka Safaricom oro nwa messages ni kidwa confirm kama nyathini otere to dial number ni chul siling 30. Sama Safaricom oro page ni dwa confirm oro message ni dwa confirm kama nyathini otere already page podi nono. Warito max 60 midhi gol kawuono mondo med gi max 40 mane jopuonj oseketo mondo wang'e ni nyathini nyalo dhi kama nade. To koro message mani oronwa ma jonyuol ne confirm godo ni nyithindi oter kanye. Ere kaka ne giketo nyithindo go e skunde go. Ere kaka gawo nyathi ma pok result oduogo ming'e ni odhi ma dhi e national school 1 national school 2 ere kaka ng'eyo that direction. So adieri mar wach en ni pod wambambanya. Pod wambambanya wach mar CBC ni ma stakeholders mag education wawacho ni wakonya mondo nyathi monyuol kapok ndalo ne oromo tikete nasari. Koro podi bambanya tu mondo nyathini oyud muya ochak yudo muya chieng' moro ko yudo muya maybe 5 years 10 years from now wabiro wacho ni koro my direction lakini kama wantie sani ni pod waonge gi direction pod onge makare. Yiena mar mondo mi bende ng'is mana nyakwara Mugeja mag kotudore kod gigo mabo bedo katimore kotudore kod penj mar KJSEA kochakore odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono tarik 11 igeno ni duoko mago mag penj mar KJSEA ibo bed ka igolo ayanga kod migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae. Chieng' tarik 15 dwe mar 12 higani chenro mano mar keto jopuonjre e skunde mopogore opogore mano miluongo kanyo kod dhongere ne placement bro bedo katimore ne jopuonjre madhi e skunde mag senior school. Chieng' tarik 23 dwe mar 12 ema odiochieng' ma chenro mar keto jopuonjre e skunde mopogore opogore mane giyiero mondo gidhi e senior school bro bedo karumo ka bende koro chieng' tarik 23 kochopo ema koro jopuonjre nyalo ng'iyo ni oketgi e skul mane mano kotudore kod skunde mopogore opogore mane giyiero kata mane gidwaro mar mondo mi giriwre godo e skunde go mago mag senior school. Chieng' tarik 23 nyaka chieng' tarik 6 en gido ma iluongo kanyo ne ywak mopogore opogore kata ng'ur mopogore opogore ma jopuonjre nitiere godo. Chieng' tarik 23 dwe mar 12 nyaka chieng' tarik 6 dwe mar 1 migawo mochung' ne wechego mag somo bro bedo ka ng'iyo kapo ni nitiere japuonjre ma nitiere kod ng'ur ni oyo an ok adwa dhi e skul ni mar senior adwa dhi e skul machielo mar senior school. Kanye ma koro bro bed ka ing'iyo kata inono ywak mopogore opogore ma oyudore ahinya kowuok e skunde go mago mag junior school kama ne gisome. Chieng' tarik 12 dwe mar 1 higa mar 2026 ema igeno ni jopuonjre duto manotimo penja mar grade 9 mano penja mar KJSEA gibro bedo ka giriwore kod senior schools mopogore opogore chieng' tarik 12 dwe mar 1 mano higa manyien. Eriko Duora ikruoka chalo nade bende nitiere skunde moseikore manyalo wacho ni magi to skunde moikore kod equipments makare to bende kwa pimogi skunde mag piny owacho kaachiel kod skunde mag ji giwegi wanyalo wacho ni magi masche moko nitiere kod ikruok makare ma jonyuol nyalo bedo kod geno ni skundni to koluonge nyathina to ana onge ng'ur to ma koluonge nyathina ng'ur nyalo bedo to ng'ur makamagi seche moko ang'o manyalo bedo ni nyalo kelogi kapod warito kaka placement ibo bed ka itimo. Eric erokamano Joyce, gima nyalo wacho ni to skunde to nitie moikore kaka Mary Shaw the time asetiyo kod Mary Shaw waseketo ikruok moromo but ing'eyo ni nitiere kaka koro Mary Shaw being private and then koro wantie gi skunde mag piny owacho. Ing'e ni gig sirikal samoro ok gidhi mapiyo kaka idwan mondo yutie kaka unyalo timo application utend application ni magi mwadwaro mondo timore but ing'e ni gig sirikal gin gik madhi mos. Koro mana kaka jo budho wetena nosewacho ni king'iyo malong'o ikruok pok obedo to the standard madwarore lakini gima ng'eyo ni sirikal nigi capacity ji kaka Polo ma gin activist ma kedo ne ratiro mag jopuonj. Anyalo wacho ni my agenda mondo gibed go as priority number 1 mondo gi make sure ni jopuonje oyudo gimiluongo ni enough capacity ma ginyalo handle CBC especially kaka koro sani jopuonjre wuok e junior school kadhi e senior school. Anyalo
propose ne ji kaka polo mondo okede ne gino kabisa mondo gi make sure ni jopuonje nigi enough equipment and gin gi enough capacity ma ginyalo handle. Otherwise gimang'eyo ni ikruok pok obedo moromo, but gimang'eyo ni sirikandwa mar Kenya nigi enough capacity nikech kata king'iyo sometimes kwa ng'iyo statistics gi pesa madhi mana ne corruption, aparo ni buche gi kinyalo din gi ma pesa ni get into the right use. Taparo ni we have enough capacity to make sure ni enough equipment nitiere ma nyithindo nyalo somo go, laboratories oger, classes oger, gigi nyalo timore, but kwa approach gini the right attitude. It is possible. Ang'e ni ja chiw paro ewi lai manyien mar somo mano mar CBE. Ng'ato nyalo bedo ka penjore, janyuola maneno wa okinyi ma kawuono nyalo bedo ka penjore ni to e kinde ma koro adwa konyo nyathina mar mondo mi odhi e school mano mar senior school. Ang'o mowinjo ben ni ong'iyo e school ma kamano nikech wang'eyo ni nitiere career paths adek, mano mar STEM, social sciences kaachiel kod arts and sports. To wang'eyo ni nitiere skunde mago ma negin mag national masani koro ketgi e C1 kata cluster 1 ema biro bedo ka chiwo kit somo mano mar STEM, kaito mamoko C2, C3 kaachiel kod C4 biro bedo ka gichiwo STEM to giyiero achiel e kin social sciences kod arts and sport. Janyuol winjo bed ni ng'iang'o mar mondo mi obed ane kod adiera ni mae skul ma ka tere nyathina to bed ni nyathina dwaro STEM odhi bedo kanyo makare, kodwaro sports and arts and sports odhi yudo makare, kodwaro social sciences bende odhi yudo makare. Equipments mage kata kit ikruok mage mowinjo bed ni janyuol ng'iyo. Adira gini en gima koko kuongo onge ng'ama ong'eyo kaka owinjo bed maber bet. Wabedo johawi nikech wan gi jachiw paro kawuono. Eri kapod an kuomi. Erokamano Joyce, ipenjo maber to mana adwa mana ni mondo achak mana kami we ni mfumo mar CBE ni onyien ne ji duto nyaka na sirikal. Wan kaka jochiw paro akina Apollo gi William kae gini nyien ne ji te. But gima ajawacho ni kochopo kar somo mar nyathi to en gimoro ma ajawacho ni ok wanyal timo gima ijoluong ni gambling. Ok wanyal gamble gi kata wabahatisha gi life mar nyathi. En gima janyuol onego bed ni ng'iyo matut kabisa. Momiyo an kuma bete ni gima nyalo advice kata manyalo propose ne jo Uganda maneno wakawuono wang jowi ka. Anyalo wacho ni kapok itero nyathini e sikul nyaka itim gimiluongo ni consultation gi nyathi gimodwaro mokwongo. Number 2, management mar school bende gin gi enough capacity manyalo handle the needs mag nyathini. And then as janyuol kitimo this communication and collaboration maber gi janyuol gi sikul, management mar sikul kaachiel kod nyathi, aparo ni you'll be able to make the right decision without compromising on the education mar nyathi. Yes. George Williams, mana penjo mapenda penjo Erika, nyin kaka jalonyo weche mag somo. Ang'o ma jonyuol winjo bed ni ng'iya inya nyaka lure ni wachni mano mar senior school en gino ma jonyuol e kinde ma jopuonjre ne nitiere junior bende nikech ni nitiere gik moko ma bende wakia. E senior school kae bende bagni ma kamano seche moko nyalo bedo kata kamano. Kaluwore ni bende wantiere kae mar mondo mi wapuonja jonyuol kendo wang'is gi gigo mowinjo bed ni ginono. Ang'o mowinjo bed ni ging'iye skunde mopogore opogore makoro nyithindgi biro bedo kariwore godo. Kaluwore gi design mar competency based education, junior school mane omi thuolo maduong' mar puonjruok mar nyathi kotudore machiegni gi japuonj to gi janyuol. To en higni 3. Kuom higni 3 gi janyuol gi nyathi gi japuonj onego bed ni okang' gikawo kochakore mana e grade 7 ka gidonjo e grade 8 ka gibiro e grade 9 mondo kuom higni 3 go ema gichoke paro mar skul mane ma nyathina ni nyalo dhiye. Seche makoro wachope ni to koro watimo mana decision nikech wadeko decision onos information mamiyo wadecide ni nyathini odhi e school mane nonego bed nosetimore e grade 7, grade 8 gi grade 9 all through the year. Nikech ing'iyo kaka nyathi osebedo ka interact gi learning materials mantie school, kaka conversations ma untie go e dinner table if you have dinner at all, gik mang'eny. To sani to koro kama ochope ni nitiere gik ma koro osewuok e lwet janyuol, modong' e lwet janyuol tin nikech nyathini oseyiero skunde 12
Ni gin oseyiero skunde 12 monego bed ni achiel kuomgi ema dhi kawe. Nyiche na winjo ka jo Ministry of Education e forum moro mane gibede gi Trengo Mbijo ka giwacho ni ok gibi keto nyathi e skul moro mopogore gachiel kuom 12 go. Manyiso ni sani koro kata kane nitiere kaka ne janyuol dwaro ni mondo ogol nyathine ka oter ka to dhi bedo matek. Mar ariyo, kaluwore gi tin mar mwandu ma wan go, Joyce, kamoro amora ma mwandu tine, dhano nyaka gore okumbo kadhiro wadgi kalaro nafas. Mano e gima timore sani. Mwandu matin ma wan go en mar sikunde mantiere kiwango minyalo wacho ni skuni to ber, skuni katere nyathina dhi puonjore maber. Koro gin skunde matin. To dhano to neno kilando ni 1.1 million. 1.1 million ni ok nyal donjo e skunde mabeyo gi te. Omiyo dhano nyaka ang' gwere, to dhano nyaka ang' kele mibadhi. Mibadhi moro mwaja wacho ga pile pile ni nitie joma diyo ang' no di japuonj mar Alliance gasoya kata mana gi buok ni ng'eni ajatelo Kenya ka nyathina iketi. Koro mano to kitwa kaka wasebedo. Masani koro gima anyalo wacho ne janyuol ni nyathini chik iti winj gima nyathini wacho ni odwa timo, to onego bed ni ne sebedo kiwuoyo gi japuonj ma japuonj be ose advise, lakini ng'iye gima nyathini be oyudo sani. Kiyudo ka nyathini does not meet expectation STEM, kiki ikaw nyathi idhire STEM ni STEM ni man gi future nyaka itim ma kaito nyathi dhi chandore muodo lak gi yuagruok gi muodo lak iketo kuom nyathi dwa kaw 3 years odwa timo gima chunye ok dwar. Adwa kwayo joka nyanam mondo mi wago kang' e nyim jomoko, wakaw nyithindwa wakete skunde ma owinjore gi teko mare moyude e penj ma idhi land sani ni to kod dwaro mar chunye. An mane wach manyalo wacho, Joyce. Kamano. Aya Opolo Kopolo ang'eni imbe nitiere kod wach midwa medo kanyo, kata kamano ng'isani wakaw yoyo madundo gi sani nyaka Ramogi Ajwang' waduogo kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Jumani e rogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me, oh Lord. My mama, give me love, love. My mama, give me love, love.
Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Tutabaki hapa duniani sisi tumbe manyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny wariure kanyakla mondo wakelni adiera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod Wela Dek, antiere kod Apollo Kopolo, jalup jagoro Makupet, bade Makilifi, antiere kod George Williams, jalonyo weche mag somo, kachiel kod Eric Oduor jachiw paro ewi CBE mano e skul mano mar Merisho School. Watu wako tudore kod kaka jopuonjre winjo bed ni ikore e yo makare mar donjo e senior school mano higa manyien. Inyanya to gi sani mwang'eyo ni duoko mag KJSE ibo bed ka igolo ayanga odiochieng' ma kawuono kod migao mar somo. Kapok ne wadhi yueyo moro madundo, Opolo Kopolo nitiere paro ma nyisi ni mak. Watemo wuoyo wach mar placing nyithindogi e skunde mopogore opogore. Jo private schools to noikore. Ok gite. Nitie private schools ma bende nitiere areas moko ma ok odongore ma pod nigi chandruok. Lakini atamalo maduong' mar private schools tiyudo koikore nikech gin gi primary section, kaso gin gi junior school section, kaso gin gi secondary school. Ma nyithindgi yudo ka thothne nitie kaka nyithinde miyo time mang'eny manyalo manage donjo godo fields mopogore opogore. Lakini public schools ema chandruok nikech public school, national schools mane obedo clustered as one national schools machon ka, iyudo ka gitis ok ging'eny, to ji thothne iyudo ka ne ji larogi kaluwore gi marks mane ng'ato nigodo. Kanibire provincial schools ma koro ochako bedo sama ne wakelo counties, to provincial schools kama niyudo kochako ket national schools within those counties, bende ji ok gin namba mang'eny. Skunde mang'eny gin sub counties to gi county schools. To sub counties gi county schools gi kang' wacho ni koro ok dwa migi STEM, like serikal wacho ni koro STEM dhi e national schools, nitie specific schools mag yiero madhi e STEM. Kidwa miyo skunde go STEM, tiweyo county schools. To sub county schools gi emoting'o nyithindo moko ma ok ni giriek e class, to gin gi wich mar timo sciences. Ok ginyal maybe mar ndiko, nikech ng'eni CBC bende ndiko onego bed ni tise moloyo lwedo. To skunde nyithindo ma samoro wach mar ndiko ni ok gibere ahinya, lakini lwedo, tich lwedo yudo ka gin godo maber. Gine ma ginyalo design kata machine ma samoro kata studio ka unyalo tiyo godo. Gine ma ginyalo design gik manyalo konyo sirikal. En mar wich maro ma gin ko. Iyudo ka thothne gi ai families moko ma ok nyal, gine kor gweng' kacha. Skunde ma ginyalo dhie ma ginyalo manage gin skunde ma e kor gweng'gigo.
to skunde go ema samoro yudo ka koro tamni ok tim subject mamoko. So most gimatimore practically sani ground ni skunde mang'eny oyiero pathways adekgo. Skunde mang'eny mano koro practical nitie gimondike book ma iwacho ni jogo onego dhi ka, jogo onego dhi ka. Nikech nowach ni national school temo jo bende offer all the 3 pathways. Tadira mana kaka iwacho ni skunde mang'eny dwaro mar mondo miyo offer pathways te. Ang'o momiyo mae timore to bende gintiere kod nyalo nadiera? Gidwa ni gi offer pathways gi te nikech ka ok offer pathway moro to skunde go idhi lor nikech nyithindo ok dhi dhiye. Number 2, nyithindo ma wan godo at age magin junior school atamalo maromo kata 15 kende emong'eyo gima gidwa timo in future. Modong' gin nyithindo moko madhi school oduogo ot to janyuol ema dwa nochike, ema dwa nonyise ni mae kako ema chike, nikech king'iyo kata grade 9 nyithindo ma wan godo e kor gweng' ma wan godo mano timo penj atamalo maduong' okia kata nodwa bedo ang'o. Iwinjo nodwa bedo engineer, odwa bedo doctor nikech owinjo nyingego. To kata wan ka gichopo e form 1 kane wan gi 844 to nwakwongo wapenjo nyithindo ni dwa timo ang'o. Tiyudo ka nyithindo ne ndiko gik madongo dongo. Onge ng'a nyathi mane ndiko ni dwa bedo japuonj. The least ne gidwa bedo journalist kaka un. To modong' ne ndiko mana engineers, doctors, but ka gimedo dongo ma obwongo gimedo yawre eka gi realize their potentiality. At the age ma pod gintiere sani pod ok gin atamalo maduong' pod ok ong'eyo gima onyalo timo. Koro kata ang' odhi oyiero ne odhi nyisi ni adwaro timo science to lakini poko gik brain ne poko gik e level moro mong'eyo ni science no o entail ang'o. At this age anano ka abro kwayo mondo sirikal oyie mondo nyithindo gi waketgi e skunde gi and ka nyalore to skunde gi nyalo offer pathways gi te mondo nyithindo gi kawo nyithindo sama pod ipuonjogi to gi realize kama onego potential margi kaso koro the same school iyudo ka gipogore. To sama wadhi watero gi skul achiel to wawe skunde mamoko, it is a problem. Aya ni penjo kama ka bende wan gi nyalo. Namba achiel e senior school wan gi human resource mane chando wa e junior schools. Human resource wan go kore senior school. Jopuonj mapuonje senior school gin specialized in specific subject. Ginyalo handle fields gi kako kelgi. Jopuonj are able ginyalo handle them. Emomiyo kata na retooling mitimo en mana just to jump start to tell them ni mae gimo dhi timo, mae gimo dhi timo. Lakini facilities mar laboratories wan go de secondary schools. In as much as ok gibedo furnished kako onego ok opong' gi gik moko madwarore mag lab, lakini wan gi laboratories e secondary schools moloyo primary schools mane waonge gi laboratories sama watero junior school. Koro iyudo ka facilities nitiere. Nitie gik mang'eny manitiere mayudore e secondary school manyalo dwaro mondo tim issues mag facilities kanyo skunde mago madwa offer STEM owinjo bed gi facilities mage, mago madwa offer social sciences owinjo bed gi facilities mage, kachiel kod mago madwa offer arts and sports owinjo bed kod facilities mage. Mamni ka nyathi osechopo kacha to koro seche moko en koro chunye dwa bedo arts and sport to kako tim seche moko onge. Nyathi madwa bedo engineer wan gi physics lab mane e secondary kacha. Physics lab bedo facilitated gi physics equipments. Engineer iyudo samoro microscope ni biology, lakini iyudo the facilities nitie mag physics. Nitie facilities mag jok madwa bedo doctors. Idhi yudo microscope e laboratory kacha maginyalo temo ng'iyo godo the human cells, animal cells. Iyudo ka uchako keto nyithindo. Nitie facilities mang'eny madwaro. Nitie joma dwa timo computer. Ginyaka gidhi kama computers nitie inyalo puonji matters ma computer. Nitie jok madwa timo engineering nitie skunde manigi mane nyicha timo metal works. Skunde manyicha timo metal works manyicha timo Beyande wantiere kod skunde makamago mag secondary ma jopuonjre gi dwa dhi e sani. Yes, ok nyicha ok ging'eny lakini wan kodgi. Manyicha nitie kata sani king'iyo timetable mar KCSE tidhi yudo ka timetable nitiere metal work, nitiere woodworks, nitiere nikech skunde nitie mane offer gi. Ka nitiere jok madwa dhi on matters home sciences, wan gi home science labs, laboratories
e secondary ok ne gine kuonde mang'eny lakini ne gintie. Koro iyudo ka e secondary school to nitie blessing mo matin nikech facilities nitie. En mana niya facilities ma ichiwo gi sirikal pok oromo. Gidwa no medgi kaluwore gi puonj ma wadwa bedo godo mar CBE pok giromo. But at least nitie. Mane momiyo bende ne wasiko waywak ne sirikal ni wa waste nyithindo kachacha nikech gin kama facilities onge kabisa, whereas nitie kama wan gi facilities matin monyalo tiyo godo. Koro en kwayo mar mondo sirikal obed serious mondo med facilities gi e skunde mang'eny. Ka nitiere skunde manyocha offer, manyocha chiwo metal work, woodworks, iyudo ka samoro e whole county ne en skul achiel. Koro wanyalo ng'iyo yo ma skunde gi nyalo bedo godo sub county ka sub county nitie gi skul achiel ma nigi facilities machalo kamago. Ka nitiere home science, kaka Kilifi County ang'eyo skunde mancha puonjo home science. Ok gitis, nikech ang'eyo asepuonjo nyaka skul mane puonjo home science. Koro wat en jwa ni sub county ka sub county nitiere skunde go manyalo puonjo home science. Mondo kik wakaw nyithindo te, wadwa tero nyithindo e national schools matis, to wanyalo facilitate skunde wa mawan godo at the sub county level mondo over these sciences. To kati ni gini na wawacho ni gini en nyathi monyuol mapod bogno. Chuno nyaka watere mana mos. And education stakeholders te onego bed involved. Kinyiso gini mae gimwatimo, mae kakwatime. Gini bede wiji moko matis. Kaka minister kidhie ke Ministry of Education, tidhi yudo ji moko 3 kata 4 ema gini nie wigi. To jomodong moluoro gi te ok ya nyang'o ma gidwaro. Koro gini gidhire ni wadhi uru nikech gin e wigi. Gin gi idea, mar gin gi picha kaka winjo bedi. Picha, gineno picha no kaka gino nego bedi. To jok ma gidwa no implement picha ma gineno no, to kia kaka picha no nego bedi. Why expect ni sama wadhi grade 10, jo Ministry of Education, KICD, onego koro wuog oko mondo ochak wuoyo gi jopiny. Jopuonj nyalo wuogo, lakini jopiny, jonyuol, gichak wuoyo gi jonyuol e TV stations kaka moan go gi radio stations, social media, mondo gichak golo kata brochures matindo tindo manyiso gini kako onego timre, mondo gigol gine wigi, giket gine wi jonyuol gi jok madhi implement education. Yes. Ilero kanyo makare ahinya kendo ber ka ok ni obedo mani paro mar joma tin kende, to bedo gino minywako lwedo ne jite, nikech ma en ngima nyithindo gi mbele, nikech gine makoro gintiere e gini to winjo be ni itayo gi yo makare mondo ging'e gin bende gino ma ginyalo timo e kinde mabiro mbele yo makare. Ere kaka nitiere gimidwa medo kotudore ahinya kod kaka skunde gi winjo bedi mar mondo mi gin bende giikre mar rwako jopuonjre gi tarik 12 mano dwe mar achiel higa mar 2026. Gima anyalo wacho en ni kaka private schools to ang'eyo ni most of us wan gi capacity. Kama challenge bete en koro kar private. Koro gima anyalo advise en ni public schools gima ginyalo timo maduong' en one kik gi blame sirikal ahinya of what gima pok otim. Yani most of the time wang'iyo ga glass, komi ng'ato glass, to wacho ni glass ni opong' mana en podo nus ne moro ntimo pok opong'. Lakini anyalo wacho ni jopuonj gi stakeholders ma Polo Kopolo wacho stakeholders monego beni bedo involved ensuring ni program ni succeed e pinywa mar Kenya kae. Anyalo wacho ni gima ginyalo timo maduong' en ng'iyo glass as half full. Ni to ang'oma wan go and ere kaka wanyalo yudo the best out of what we have. So if all the stakeholders can sensitize all the parties mobile involved in executing this mandate, nyalo ensure ni jomar involved ng'iyo resources ma wan godo, they may not be enough, but wanyalo tiyo kod gi usefully mu achieve gima wadwani mondo achieve. Yes. To skunde mago ma seche moko bro bedo ka offer obed kit somo mar STEM, nikech winjo kanyo ka Opolo ne wacho ni owinjo bed ne obedo kod physics lab, obedo kod biology lab. Labs owinjo gibed mopogore opogore, kose lab mitime physics kache ma jogo madwa bedo kata madwa timo dwa timo gik ma otudore koka biology nyalo tiyo godo gi jogo ma seche moko dwaro social sciences, nikech wang'eyo ni social sciences gin mago mabo bedo kanyo weche mag humanities, business kachiel kod weche mamoko. To wang'eyo ni arts and sports sciences bro bedo ka arts and sports bro bedo ka cover gik moko kaka creative arts, sports science kachiel kod gik mamoko. Eric. Yes, mana kaka Opolo no wacho.
Kodok korka STEM. Anyalo advice ko bedo korka laboratories. Anyalo advice ni laboratories gi kinyalo pogi gi the better. Kidwa kelo japuonj motimo chemistry, ikele physics mar lab. Kiriwo apparatus gi yudo ka nitiere a lot of confusion. Koro schools kanyalo bedo gi capacity. Mang'eyo ni kaka private schools kaka one, that at least the capacity is there. Nikech we charge parents for these services, so they should also onego bende give the best services for pesa magichulo. But ka public schools nyalo bedo gi also the capacity ginyalo mobilize resources, magi yude enough resources. Aparo ni kaber nego gi partition these laboratories. Ma chemistry, japuonj chemistry, in fact kaber kata mana chemistry, onego beni bedo gi a number of laboratories, not just one. Kidhi physics obedi ga number of laboratories, not just one. Mana kaka George William ne wacho, especially skunde machoni waluongo ni national schools. Di bedo very competitive. Ki dhie register margi bedo ka jomo apply madani mondo donje sikunde gi. Tara gi gana. Ji mang'eny and they're not able to absorb all of them. Koro yudo ka population ni nyaka gi manage the best way mar handling gi. Koro that means ning'eyo CBC program ni, it's a bit more practical, engaging activities and all that. Opogore gi manyeshe wantiere manche is a bit more theoretical. Koro schools onego bende make sure ni gi build capacity manyalo handle those pedagogical approaches kaka ipuonjo CBC. Nyiso ne koro kikwa keta we wan gi lab achiel to feel content and lab achiel no they handle CBC. Wanyalo bedo gi challenge kabisa, especially kaka koro nyithindo wuok e junior school kadhi e senior school. Anyalo advice management mag senior school or make sure ni ka in gi lab achiel kinyalo medo kata tumo. It is even better for a particular subject. Otherwise, riwogi kamora achiel subjects giduto lab achiel is a no-go zone. Unless nien gimoro motami kabisa. Bigini kinde mwawuoyo, wasebedo kwa wuoya mbaka. Mano mar STEM kende. An poka winje kata pap maji ringe nikech wantiere kod arts and sports. Kosen mago bedo nagani kapoko dhiri George William. Nikech STEM kende. Seche moko nitiere nyathi madwaro meje to social sciences. Nitiere mano maseche moko en gi weche gi mago mag tuke kaachiel kod sports. Idwa medo kanyo George William. Nikech adier an STEM kende winje nje laboratory lakini sports and sciences, social sciences, arts and sports ka bende papo nego bed maromo nade ne jogo maseche moko gin weche mag ringo e maseche moko nitiere chunygi. Koro kigipar ni gino timore e studio ka kende. Kamano e kaka wariembo conversation. Mbaka mar education mar CBE ni kwa goe kata e utewa kata e gwengewa kata kuonde ma ji orome. E forums mang'eny iwinjo ka joma wacho ni ok waikore mana mar puonjo STEM. To kit somo moko gi. Nikech kama wakete pachwa, kendo gima wanyiso nyithindo, en ni STEM ni kende momata ka. Moko gi wanyalo bolo ni pangla, kata wawuoye, kata ok wawuoye, ok ochunowa. To, ikruok onego bed ni waikore ne STEM, waikore ne social science, to waikore ne sports and the art. Pathway ka pathway nitiere gima dwarore mondo mi ka nyathi ochope e school kata ochope classroom, to gima nochan e curriculum design cha dhi bedo delivered. To ka wapietho wiwa ni STEM ni kende ema wadwa wacho, to nitiere pathways ariyo madhi luar. Kendo aduoko ni ero kamano kuom juko wachno. Nikech en wach mano oseluar ma wan ne wadhi adhiya gang'o, wadhi gi STEM. To mondo mi ipuonj sports and the arts, nyaka ang' ibed gi theatre. Nyaka iger kama nyithindo dhi time acting, nyaka iger pap migoye football, nyaka ang' iger swimming pool kama nyithindo dhi goye abal. Nikech sports gi ng'eny very iluongo ni pewe mag tuke mathoth onego bed ni igero e skul ka skul madhi timang'o, madhi puonjo sports and arts. To kiduogo e social science, nyaka ang' dongu dwa puonjoru history, wadwa puonjore geography, business. Magi nitie gik mang'eny madwarore mondo mi eka gigi ang' nopuonji. To ka ng'iyo kaka wago mbaka kaka Joyce Ojuke no, en ni wan mbaka wa odhi mane STEM. Koro adwa kwayo jothurwa ni gini en CBC duto, en pathways adek, ok en pathway achiel. To pathway ka pathway romre gi
romre gi wadgi onge motegno molowanyo ang'eyo ni waparo ni engineer ang'o kendo doctor jok motimo STEM ka computer analyst ICT software malich midewo moko gi bende licha ibiro yudo ka mondo mi I understand kaka the world works. Yes. Mano en gimi puonji e social science. Mano en gimi puonji e social science. Koro, adwa kwayo jo Kenya. Sana wan wawuoyo gi audience ma very specific. Nyakwer Ramogi. Goe uru mbaka mar pathways ariyo gi bende. Gi kuma gi nyalo terowa ba wachope. Mano e wach manyalo medo kuom wach ma jamarisho Oduor Eric. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ang'eyo ni Opolo Kopolo nitiere wach midwa medo nikech adiera wagoya mbaka ewi STEM kata kamano social sciences, arts and sports waweyo kanye kata obedo ni wang'eyo ni dwaro ni atamalo 60 mano mar jopuonjre 1.1 mano timo penj mar KJSEA atamalo 60 winjo bed ni timo penj mar STEM atamalo 40 mowinjo bed ni seche moko timo social sciences and art sports gi gin to ang'o ma winjo bed ni ng'iyo e skunde ma offer mago social sciences and arts and sports. Ok ing'e ni adier mar wach to ni wadwele STEM ahinya. Wadwele STEM ahinya nikech thothne yudo ka somo ma wadwa ni Kenya odhi mbele sani chalo gi mag China gini ma otimo research mondo mi wa develop the country odhi wach mar technosavvy ma yudo ka piny koro Kenya wanyalo bedo gi nyathi manyalo loso gimoro, loso machine moro, loso maybe kata ndege wanyalo loso mondo mi wakony Kenya odhi e okang' madwarore. Sports kata sports and social sciences wawuoyo kuomgi en manie pok wamiyo gi nguvu madwarore ahinya nikech kaluwore gi ting' ma gin godo. Ting' margi iyudo ka ok pek ahinya moloyo ting' mar STEM. Nikech STEM number 1 iwacho en 60%. Manyiso ni namba maduong' atamalo maduong' wadwa ni mondo tim STEM. To atamalo matis monego tim ni facilities go bende wan gi ma facilities manyalo konyowa. Iyudo ka samoro kaka sports at least wan gi pewe. Ok gin pewe mabeyo lakini wan gi pewe ma wasebedo ka watugo mpira, wasebedo gi sports nyaka ne wasebedo gi co-curriculum activities. Waluongi ni co-curriculum activities ma wasebedo godo e skunde wa chakre primary nyaka secondary. Koro yudo ka gin direction moro nitie ma ji neno, ma ji ong'eyo ni at least ka en go mpira football to wan gi japuonj PE to wanyalo tere to train nyithindo to wamiyo gi games kit to waloso gigo to wapuonjo gi kaka igo mpira gigo at least nitie. Gik ma waonge godo sani momineno ka wadwell so much wasiko watiko sika e wach mar STEM en ni STEM ni ka okwa kawe serious sana to wadhi mess. Aya make wadhi mess adhi piny ni wadhi mess e yo machalo nade to ang'o miyo ket maino STEM kende to moko go ang'o miyo nyal kete maino maket kod mano manitiere STEM kalure ni magi kit somo nikech jopuonjre moko koro bro bedo ka feel sina ni watimo STEM wan gi teko to koro moko matimo social sciences and arts and sport dhi kaore ka wan magwa gi gin mana hivi mak na parono gi kanyo gi thuolo na adwano adhi achiel kachiel e county ma Nyeri watudre kod jafombo marwa Kamau Mwangi. Adwa mar mondo mi alok tanga awacha ne dho Kiswahili matena. Habari ya asubuhi Kamau Mwangi, ukiwa katika kaunti ya Nyeri unaweza tuelezee hali iko vipi pale ambapo ulipo kwa hivi sasa Kamau Mwangi? Naam, Joyce, hapa katika kaunti ya Nyeri kuna msichana mmoja ambaye ni wa miaka 22 na ambaye anajaribu kuweka rekodi mpya ya mtu ambaye ni wa kwanza duniani kukumbatia mti kwa saa 72 na kufikia sasa amebakisha saa 2 hivi aweze kuvunja rekodi hiyo kwa saa ambayo inatumiwa kwa sasa. Ametumia amebakisha saa 1 na dakika kama 55 hivi
ili aweze kuivunja rekodi ile ambayo ni baada ya kuivunja rekodi yake ya saa 48 aliyokuwa ameiweka Machi mwaka huu, na ikiwa ni nia ya kuingia kwenye kitabu cha rekodi cha kidunia cha Guinness. Na amekuwa hapa tangia Jumatatu adhuhuri, zikiwa ni saa 6 na dakika 25, na ambazo zikiwadia siku ya leo ataweza kuwa amekamilisha saa 72 za kuwa ameukumbatia mti wenyewe. Na kwa motisha, kwa sababu hatuwezi kuzungumza naye kwa sasa, motisha ndio anaendelea kupewa na wale ambao ni marafiki zake, wale ambao wamefika kumsupport. Na kwenye upande huu mwingine kuna wakazi wa kaunti hii ambao wameweza kufika na kuweza kufika kujumuika naye kuhakikisha kwamba wanampa ule motisha ambao unafaa ili aweze kufanikisha zoezi hili, kwa sababu ukimwangalia tukirejea kwake kuna ishara kwamba ni kweli zoezi hili ni kubwa, zoezi hili limeweza kumchosha, na lakini anaendelea na kwa saa hizo ambazo zimebaki anatarajia kuwa ataweza kuwa amefanikisha yale masaa ambayo ananuia katika hali ile, na ili kuhakikisha kwamba hali yake ya afya imeweza kuangaliwa. Kuna ambulensi ambayo imeweza kutengwa na serikali ya kaunti ya Nyeri pale nyuma. Nadhani tutaweza kuiona ili mahali atakapoweza kulisitishia lile zoezi lake, ataweza kupokea huduma za dharura na kupokea matibabu anayoyahitaji. Nataka nitafute mwanamazingira mmoja ambaye wamekuwa wakishiriki naye, nijaribu tu nizungumza naye. Fidelis, njoo karibu kwenye runinga ya Ramogi. Kama wana mazingira, tunashuhudia nini hapa leo? Tunashuhudia msichana mmoja mwenye amekuwa na the power of resilience, amejitolea kuhug mti for 72 hours bila kustop, non-stop. Na huyu msichana ametuonyesha kwamba kila ambacho unakitarajia kwa maisha yako unaweza kipata, however small it is. Na kwa yeyote ambaye anaangalia anaona kweli msichana ametoka. Mkizungumza naye anasema nini? Anasema lazima afikishe hizo 72 hours kwa sababu hicho ni kitu alikuwa anataka kufanya, and it was her, it was something that she really wanted to achieve. It was a goal she wanted to achieve. Yeah. Na kuendelea mbele akifanikisha rekodi hii, itakuwa inamaanisha nini kwenu kama wana mazingira? Itakuwa inamaanisha kwamba sisi kama wana mazingira, the smallest thing that we do in conserving the environment and nature, kwamba tutakuwa kwake personally atapata a lot of endorsements from international organizations, from people, na watu pia wamesoma. Amesomesha watu wengi sana umuhimu wa kulinda mazingira. Na asante Fidelis, na tukijaribu tu kuzunguka tuone kama tutaweza kupata picha ambayo ni safi. Msichana huyu ambaye ni Trufena ameendelea kulifanikisha zoezi hilo. Tukiendelea kukita kambi hapa tuone kama ikifikia saa 6 na dakika 25 atakuwa bado ameukumbatia ule mti kwenye jitihada alizozianza Jumatatu ambayo imepita. Kwa hivyo Judy, tutaendelea kukaa hapa kukita kambi na tuhakikishe kwamba mtazamaji wa Ramogi TV anapata kila litakalokuwa linachipuka. Kwako upande wa studio. Asante sana Kamau Mwangi ukiwa katika kaunti ya Nyeri. Tunatumaini kwamba atakuwa na vunja hilo rekodi. Pia atakuwa naeka katika Guinness Book of Record kama ambaye aliyekamata mti kwa masaa mengi, kumbatia mti kwa masaa mengi. Nyakora Mogajuang, mano Kiswahili bete kata kamano anyagora matin. Mago chenro matimore achiel kachiel e kaunti ma Nyeri. Kama koro nitiere nyadendi moyang kanyo kaka Trufena jahigni 22 mane okwako yien mano gochakore chieng' wuok tich. Odiochieng' ma kawuono odwaro mar mondo mi ochopa seche 72 mang chop kanyo kar saa 6 gi dakika 55 mano mar mondo mi oneni ovunjo rekoda kendo donjo e Guinness Book of Record kaka jala mokwako yien kuom thuolo mar seche mathoth. Wakawiyo madundo Nyakora Mogajuang waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor.
Development mar BNB dwaro capital, nyakibed gi marketing strategy maber. Mar ariyo en location. You have to have like a good security, nyakibed gi a good cleaner. Chak gi mine go. Ji mang'eny bedo gi challenge mag podaonge gi capital, pokayudo that opportunity, a lot of excuses, but then fear is one of them. Gimanya wacho en manani Chak, start with that fear, just start with whatever you have. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki. Na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Lazio FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso. Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka, palipo na shabiki hapa kosi shabiki. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Chieng' tich abich mar juma ni, wabiro tero we chuny science mar thieth. Bed kodwa e odieng'o ka wawuoyo gi achiel kuom lakteche mong'ere ahinya weche mag thieth mag adundo. Kawuono wadhi wuoyo tuo miluongo ni rheumatic heart disease. Ma en tuo mar adundo. Gimotimore en ni dhot mar adundo okethore. Wakoloni matut ewi gik madwarore ing'e kuom tuoche mag adundo. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. En puonj manyalo loko ngima ma ok inyal winjo kamoro amora. Remo kadhi mbele to duogo chien, mano kelo shida. Jatuo olo mang'eny kabisa, tielo kuot, ich kuot, seche moko pi kunore e kor ng'ato kata e ng'ato. Chieng' tich abich, kik ijwang' chenro mar penj laktar. Kod Ruth Otieno, saa 12 odhiambo. Kik bai. Nyakora Mugejo ng'isa ni wadong' gi dakika 12 kende twatieko chenro marwa mar mbako romo kiny makawuono. Akwonga negi somo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel. Ruth Nathio Chieng' ng'isa ni kata bed ni ranking of schools onge to wa expect neno celebrations ka geche luorore e nderni. Jopuonje ong'eyo timo ranking kendgi makata class bed gi 100 learners moseyudo exceeding expectation te to nyaka giyud number 1. Piem nochakore chon, rumbe ok yot. Jonyuol ma nyithindgi notimo penj koro oikre ne chulo school fee. Kwayo en ni jonyuol o accept grade ma nyithindgi oyudo. Kendo gi appreciate ni mar lai mar somo masani chiwo an equal opportunity ne jopuonjre te moyudo below expectations, approaching expectation, meeting expectation kachiel kod exceeding expectation duto te diyudo thuolo e senior schools kaluwore gi career pathway mane gi yiero. CBC is more of talent. Penjna Opolo Kopolo ni nyithindo madhi e senior schools gi idhi nyuandgi gi jo form 3 gi form 4 mapodi ni e skul madhi nyime gi 844 kose dhi bedo nade. Aluo twak ka an Umoja Enako. Mano penjo malewa ahinya. Evans Oure kani Kariobangi Nairobi bedo chono waneno chenro kendo warito duoko no gi ilo. Penjna ni to skul mosetere nyathi be inyalo loki.
ka nyalo onge. Ka janeno machielo wacho ni an japuonjre motimo penje, nyisna jolony ni piem e somo. Mage moko kuom ote ma Nyakora Mugia Jwang chwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok. Kopolo kopolo ang'isi ni mak paro kaachiel kod penjo ma jonyuol janeno amoro penjo gi wachni mogik thuolo marwa madhi karumo. Maybe kaduoko mare skul en achiel. Wan gi form 4 sani ne wan godo gi form 3 gi form 2. Form 4 notimo penj, form 3 ma koro dhie form 4 gi form 2 dhie form 3. Sama gidonjo to grade 10 bende wachako. Koro wabiro bedo kodgi e skul achiel, mani koro puonj gi mopogore. Kaka wapuonjo form 4 gi form 3 opogore gi kaka wapuonjo grade 10 nikech grade 10 koro ok en class ma normal. Gibedo oluorore e table kama nikech gitimo gigo kendgi. Lakini wabiro bedo kodgi e skul achiel, gik moko te biro run maber. Mar ariyo ne wawacho kaka ikruok mar STEM ni pathways mamoko. To atemo nyisi ni STEM wadwaro 60%. Kama Kenya osechope sani, Kenya ochope level ma ok wanyal dok chien. Technology ma dwaro puonj gi tiegruok matek ma gigo te yude STEM. Social sciences bende nigi teko ahinya nikech ing'eni nitiere courses. Ng'at madwa bedo lawyer ok inyal chune gi science ahinya. Koro gimbe gin gik manyaka ikre. En mani ki compare ikruok gik madwarore e STEM gi gik madwarore e social sciences, tidiyudo ka nitie pogruok. Nitie moro ma is affordable, to nitie moro madwaro ikruok maduong' ahinya. Emomiyo iyudo ka thothne ji kawo nguvu maduong' to keto ne STEM to weyo mage nikech mage at least ikruok nitie maber. Emomiyo wan kaka jotend jopuonj watemo chuno sirikal mondo kama pogidere kama ng'ukni dhi bede nyaka wadhir sirikal mondo otim gino. Ng'ukni waneno ka ni ahinya e kar STEM nikech kar sports ng'ukni nitie but facilities nitie nikech wasebedo kwatero nyithindo sports. Lakini kar STEM ka nitiere gik manyien momedore ma thothne gin wayudo gi mana university nikech king'eni grade the senior school chalo ka gima wadhi kawo puonj man watimo e university cha wakelo. Kan watimo retooling to wayudo ka puonj mwadhi puonjo sani thothne gin mag university ka wakelo gi ka. Koro chuno ni nyaka wadhir sirikal mondo facilities madwarore e kama nitie ng'ukruok wayudi. Mano emomiyo ka koro wamiyo maino STEM kech number 1 en nyithindo mang'eny madhi time, number 2 facilities madwarore ne kuome gin mang'eny ahinya moloyo mamagi, but kaluwore gi kaka somo en onego wamigi gite bende bi mondo moro ka moro oyud tekone, kik rem bede moro nikech wahero nyathi moro mohewo nyathi machielo. Wachni mogik ka watieko kod wadwago mana erokamano ni ne jopuonj kama wachope sani jopuonj ni holiday. Watemo kwayo mondo jopuonj oritre. But sirikal bende nyaka wawuogo nikech sirikal nyicho miyowa medical allowance ma SHA ogolwa mane wantie na asebiro kata studio kaka waywak sana medical allowance mane wan go. Nyaka sama koro wabede ni ago erokamano nikech SHA osetiyonwa maber. Chandruok ma koro wan go manyaka wanyis sirikal en ni koro gitim responsibility gi yor pesa kaka dwarore na osiptende mondo githiedhwa nikech nyoro ne wayudo chandruok. Kanochopo nyoro jopuonj kodhi osiptal to yudo ka SHA olok system nikech pok ochulgi. Kochopo tarik 10 to system mar SHA lok pok ochulgi. And go erokamano ne osiptende mosebedo ka konyowa. Nyocha wane news ka nwadhi osiptal kata Meridian Hospital in Malindi nadhi kaneno ka wuon gosiepe na man wan wadhigo waneno kaka SHA tiyo. Wakwayo mondo sirikal owajibika kik gini giketwa kaso kendo kwachak waywak bang'e. Wanwani mondo wa streamline gimoro to wadhi mbele nikech mane kama dwaro Kenya. Thank you. Erokamano ahinya Opolo Kopolo jalup jagoro Kupet bade ma Kilifi kuom chopo e studio okinyi makawuono ere kod duora. Pachi kotudore kod kit kaka kit somo mamoko go social sciences kaachiel kod arts and sport bende winjo bene ejiwo kopogore kod STEM kata bedo ni winjo ka Opolo sawacho ni kuma Kenya ochope to wachopo mana kuma winjo bene inywako lwedo mondo wane kaka wanyalo jiwo kit somo mar STEM. Kata kamano ariyo moko go wiwa konego wil godo kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Anyalo wacho ni mana adier social sciences kaachiel kod sports bonego beni miyo support nikech ing'eni nyalo bedo marach
kiyudo ni nyithindo ma odhi e line mar STEM omi support mang'eny lakini moko gi omi support matin bro chalo kagima wan gi gimoro miluongo ni favoritism gi dho ngere. Koro anyalo wacho ni onego wamigi equal attention mondo make sure ni interest mar nyathi gin duto tek at this time in this social or in this sports at least lek ni ochopo kare. Kendo kaka Mary Show ang'en watemo kabisa ma iyudo kata ka odok e weche mag tuke. Iyudo ka tugo wan gi pap moinga achiel. Iyudo kata ken tuke mag adhula. Iyudo ka wan gi pebe mopogore opogore ma nyithindo nyalo some e weche mag CBC. Koro manen gima ber gimiwacho ni kik focus sana kwa STEM ma we will kod weche mamoko mag somo. Koro katieko tanyalo wacho ni ne joma neno warwako kabisa kaponono ni idwaro kamikele nyathini Mary Show geto yaw maduong' kelnwa nyithindo obro miyo gi the best treatment endo gibro yudo somo mowinjore gi som kendo kochopo tarik 15 mano next week on Monday wayaw dhorangach ne iluongo ni open day. Ng'ata madwa biro ng'eyo more about Mary Show onyalo biro kanyo kendo bro yudo officers mabro attend to them kata kodwa ng'eyo more about Mary Show kodwa ng'eyo courses mo offer gi kaka combinations go chal waro ko uduto te. Ko kamano to maybe for more information inyalo goyo namba mar make magi kanyo. Okay. Ero kamano ahinya. Wachni mogik George William kachiel kod kit kaka somo mamoko bogo bende winjo ben ni jiwo. Gima biro loko pattern mar tugo ma pok wawacho e CBE ka e senior school opondo kamoro e compulsory subject kanyo. Compulsory subject nitie kwano, nitie kisungu, to nitiere community service. Manyeche wagwere lak gi kogno mondo dong compulsory kanyo nikech mano emane en chuny CBC. Community service learning adwa wacho ne janyuol ni seche ma nyathini odonjo e school ing'iya ne kaka inyalo support nyathini mondo oti gi community service learning kaka subject mipuonje mondo obed gi pogruok e kinde gi nyithindo mamoko. En e game changer. Ne wawacho ni skunde mane wan go e 844 ne gin skunde mag joma riek kende e wigi to ok gin majority, gin minority. Percentage ma joma riek miting'o e gok kimiel go tin Kenya ka kendo even in the world. Koro gima ne waparo ni mondo wayaw nafas mar ng'ato ka ng'ato oyud thuolo mar wacho gimong'eyo. Kinyalo paro maber un te kaka wantie kani kane in e school kane iwuoyo to ne wacho ni go koko koso kamano igo koko ling gimi wacho no japuonj ong'eyo japuonj mabro wacho ni. To community service learning noyawo thuolo mar wuoyo mokwongo wacho pachi e class, wacho pachi e odu, wacho pachi e galamoro mopogore opogore mantie kor gweng'u. Mar ariyo en ni mondo ipuonjri gik ma ipuonji e classroom iting' gi piyo piyo mondo idonj kodgi e community mari mondo i experiment gi ine ka be gitiyo mapiyo piyo. Ne ok wadwar ni ka wachiwo example mar entrepreneur to wachiwo Chris Kirubi his soul rest in peace kata kia ng'awa jok madongo man malo kucho to kor gweng'wa kaendi bende nitiere entrepreneurs. Nitie jaus mandas, nitiere ng'ama uso yien, nitie ng'at moro ma bende nigi tinga mapuro mondo wati gi resources mantiere communities wa mondo wami nyithindwa thuolo mar puonjore mapiyo piyo gi gik ma gin go e community. Koro mano e gima adwa ni mondo ayang ne anyuolawa. Mogik en ni mondo mi wang'e kaka piny tiyo nyaka wapuonjre social science. Kata mana university ne un gi core unit mag philosophy, psychology gik makamago. Koro watem jiwo nyithindwa mondo wapuonjre kaka piny tiyo, how the world works. Mano e pacha mogik seche ma koro ilando
ilando result mar KJSEA ni. Erokamano. Apruotho bed kod. Erokamano ahinya George Williams, jalony weche mag somo, Apollo Kopolo, jalup jagoro Kupet Kilifi, kaachiel kod in Eric Oduor, jachiw paro ewi CBE Merisho School kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak. Nyakwara Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Odiochieng' ma kawuono warito mar mondo mi wawinj ane duoko mago mag penj mag KJSEA ibo bed ka igolo ayanga odiochieng' ma kawuono. To bedo ka nyalo mana paroni ni duoko ma penj ma kamago bro bedo odiochieng' ma kawuono. Bang' duoko ma kamago ma en odiochieng' ma kawuono chieng' tarik 11 chieng' tarik 15 dwe mar 12 higani ema chenro mano mar placement bro bedo ka timore, mano keto jopuonjre skunde mopogore opogore magi bro bedo ka gidhi e skunde mag senior. Chieng' tarik 23 nitiere ema odiochieng' ma placement kata keto jopuonjre e skunde mopogore opogore mag senior school bro bedo ka rumo. Chieng' tarik 23 dwe mar 12 nyaka chieng' tarik 6 dwe mar 1 higa manyien mar 2026. Jogo manitiere kod ng'ur kotudore kod skul ma okete nyathine kata skul ma okete mar mondo mi odhi e senior school nitiere kod thuolo mano mar chwalo ng'ur margi. Ka ng'ur ma kamago ibo bed ka ichwalo kod jotend skunde mago mag junior school. Chieng' tarik 12 dwe mar 1 higa mar 2026 e odiochieng' ma jopuonjre mago mane otimo penj mar KJSEA bro bedo kariwore kod skunde mopogore opogore mago mag senior school kaluwore kod kit somo ma odwaro, bed mano mar STEM, bed mano mar social science kata arts and sport. Nyakwara Mugia Jwang' wakwayo mar mondo mi jonyuola kaachiel kod jopuonjre ma bro bedo ka yudo duoko magi obed kod horuok kendo ma esa mar bedo piny kod nyathini mar mondo mi usum paro mariek mar mondo mi kony nyathino ong'e gino modwa timo makare e skundego mag senior. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao mano wabedo godo odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mugia Jwang' wakwayo ni mar mondo mi bed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.